Moeo jopuonjre 1,500 mawuok e gweng' ma Kathieno e sub county ma Ugenya oyudo tiegruok e yore mag chuogo thuolo mag tije ka gitiyo kod lony manyasani kaachiel kod yiero courses. Kaka jafwambo marwa Steve Biko leronwa, rowerego imedo jiwo mar mako motegno somo mar tije lwedo kaka yo mar kedo gi nok mar tije pachoka. Ne en chenro mar tiegruok mane okelo kanyakla nyithindo mohewo 1,500 mawuok e skunde sekondar ma Dundo, sekondar ma Dito kod jopuonjre ma kuonde tiegruok mopogore mawuok e kar chung' od bura ma Ugenya gi thor mar jiwogi kendo manyo yore mag chuogo thuolo mag tije ne rowere. Nayudo ni mon mang'eny ne tedo chang'a, mon mang'eny gin mond liete, mine mang'eny ok nyal. Koro nabet piny kaka ruoth barango ni nitie yore mang'eny minyalo nego yieyo. Koro mondo wanego yieyo madhier nachako wach mar somo. Adier kuom higni 4 mosekalo kuom nyithindo 88 mne wachakogo 50 dhi direct to university. It is helping in ensuring that our learners remain in school, continue in school with their education and complete successfully. Director mar Communication Center Charles Owino mane en wendo modhiale sa tiegruogno nojiwo rowere mondo mak motegno somo mar tije lwedo e kuonde tiegruok mopogore ni mar kuonde tiegruogego bende osenyiso nyalo mar golo jogo man kod lony e yore tich. En somo mabiro konyo nyithindo mondo ng'ato ka ng'ato ichako karia mari chon, ing'eyo ni mae yo midwa dhi. To bende maduong' mogik ok ochuno ni university kende somo. Nitie somo ma middle level, nitie tertiary colleges, nitie joma chako gi certificate, gidhi e diploma be pod ginyalo kalo ma gidhi kata mana nyaka e university. Omiyo watemo konyo jotiegruok mang'eny. Ugenya kae wan gi college kaka toke kae about mita 100 wan kod agricultural college mipuonje ji. En college manyien manyochako ger gi Mjumbe kendo ipuonje ji levels from tertiary level mar certificate up to level mar diploma. Kamano bende Jalup County Commissioner ma Ugenya Beatrice Bikeyo nogolo siem ne jopiny mowach ni nyuoyo kuong' ma ok opuodhi komedo ni giseyudo lipode mag nyithind skul matiyo gi yedhe makamago kendo ibiro kawnegi ondamo mager mar chik. We've also advised them on avoiding the use of drugs and substances, which has become rampant in some situations, such that we find that some schools have some children have started using drugs and even taking alcohol, and sometimes they get to school in such situations. So we caution our people of Ugenya to be on the lookout and give good guidance to the children. Moko kuom rowere mano yudo tiegruogno bende ne ok opando mor margi ka gilero kaka gidhi konyo ngimagi. Gima timre kae kawuono ni en gima ber nikech okonyo nyithindo gibedo sensitized, gibedo empowered, to miyogi pads be anyalo wacho ni konyo gik maduong' nikech ng'eny nyithindo wuok e families ma onge gi nyalo, koro miyogi pads konyo gi mang'eny mondo gi med dhio mbele gi somgi. Steve Biko, Ramogi TV, CI.